Machiegni kendo Jatend piny William Ruto osidho ayanga chenro mar daro le mag bunge mag riwo maywayo welo pachoka e higa ka higa e kaunti ma Narok e kar le mar adhaye mar Transmara. Ruto koni kopogore kod nyadhi ma Kenya chamo e wi bedo kar hemko mag gik mathoth e Afrika, Kenya en kar yudo mor kod gik maywayo wang' malach. Jatend piny koni koro maino nitiere bero lwasi kod rito alwora kaka yo mar jiwo yuto mabiro kotenore kod jolimbe machope pachoka kinde ka kinde. Otielo ni ochumi mar Kenya biro dongo kaluwore kod yuto ma Kenya yudo kotenore kod limbe ma kamago. From China, and therefore this is an Narok County, and to all Kenya welcomed 2.4 million international visitors, a 15% increase and a powerful signal of global confidence in our destination. And the Masai Mara stands tall among them, not just for its wildlife, but for the warmth of the Masai people, whose culture, hospitality, and guardianship make this landscape truly unforgettable. We are expanding our tourism product to go beyond wildlife, to go beyond our national parks, to go beyond our beaches, to the wide array of what Kenya is good at, wide array of what Kenya has to offer. As I said, by 15% last year, we moved our numbers from 2 million visitors to 2.4 million visitors. Our targets are 5 million in the medium term. Jatend migao mar arita Kipchumba Murkomen owacho ni migao mar arita osechako keto e tim atamalo 10 mar medruok